Ramogi TV. Kapod wagoni tarubin nyakunamuga juang kelo lokruok e sekta mar sukari en achiel kuom gigo manosingi gi jatend piny Kenya William Ruto pononi oyiere kaka jatend piny Kenya mar abich. Bende singogi osechopo kare to bende nitiere geno mar lokruok mochwere e sekta mar sukari. Jafwambo marwa George Juma miyowa chal mar sekta mar sukari e bwo tend William Ruto. Ni malo prarie jopur mag niago osebedo ka ywak nikech midhiero ma okwako sekta mar sukari ma oseweyogi gi dhier. Jopur niang' kod ji mamoko e sekta mar sukari osido singo mathoth e kinde mag kampen mag siasa, kata kamano singogi ok chop kare. We know the problem, we know who started it, we know who did what. If we continue blaming each other, blaming government, blaming former governments, we will not be solving the problem. We cannot be speaking about the same thing for the last over 20 years. While our people are really suffering. Maote one yiero maduong' mar higa mar 2022, jatend piny Kenya William Ruto ne ochiwo singo mar bero sekta no mar sukari. En higa achiel nyaka Ruto donji e apis kaka jatend piny Kenya, ka penjo maduong' en ni bende geno nitiere kaure kod singo mane oketo. Gina singo lilo dong lokruok onge kata soni lokre aloka kende ka nikech jotich gi jopur onge gimoro amora madang' wach nosetim. Koro pod wang'iyogi chapni maneno ka ne gitemo chapni e wach luongo ji e bura to be iluongi mana dakika mogik ka gima ne ji ok dwar. To wan gi geno ni ka gichomo watir to ji bo tiyo malong'o. Kembe mag sukari pod nitiere kod pek kama chiegni yande kembe mag sirikal e imbo mar Kenya oloro chenro maggi kuom thuolo mar dweche 4 ka iloso yore mag tieko pek mantie. E kinde mar higa achiel mokalo, piny owacho mar Kenya Kwanza osekawo okenge mopogore opogore e sekta no. Lipot mane ogol kod jatend migawo mar omenda Nyonguna Nung'u e higani ne olero ni piny owacho nitiere kod yore 16 mar chiero sekta no mar sukari. Mokwongo en rucho oko gope ma osebedo kadewo kembe mag sukari mag sirikal. Kamar ariyo en chulo jopur gope kod mamoko. Nyaka sani kembe 5 mag sirikal marego sukari nitiere kod gope ma ka oriw to heo siling bilion 128. Mano riwo moheo siling bilion 9 ma ibandho kambino ma Chemelil, bilion 7 ma ibandho kambino ma Sony, bilion 62 ma ibandho kambino mar Nzoia, bilion 26 ma ibandho kambino mar Muoroni, kaachiel kod bilion 22 ma ibandho kambino mar Miwani. E kinde limbe mare e kambirego niang' mar Nzoia tarik 28 mar dwe mar 8 mar higani, jatend piny Kenya ne omedo siro wacho rucho oko gope ne kembe mag sukari kendo singo ne kambino mar Nzoia ochier. Tumepitisha katika baraza la mawaziri ya kwamba hiyo madeni yote ifutiliwe mbali. I am going to commit public resources for cane development to make sure that we develop cane. Sekta mar niang' kaka waseneno ni giminyalo tim en mana kawo pesa ticha kose right of gope ma ywayo gi pinyno. Ticha kikawo pesa timiyo kambi to loso lak niang'. To gino lokre aloka to gi management motegno. Sekta mar sukari bende en mano ma mibadhi osebedo ka okwako kuom higni mathoth. Jatend piny Kenya Ruto oselanda piaya mar kedo kod mibadhi e sekta ni ma oting'o achudhe. Debate in the sugar sector has created the notion that some of our private millers are unscrupulous. My position is that we are having a very destabilizing level of corruption in the sugar sector in general. Ka opogore kod wach rucho gope ne kembe sukari, sirikal kokalo kuom romo ma jotend migepe ne oyiere mar puodho paro mar chiwo kembego ne joket mwandu e yor kodesa ma ok yor usogi ne joket mwandu kaka yande ne opodhi higni 8 mokalo. Sirikal bende nitiere kod paro mar nywando kanyakla moko kuom kembe mag sukari, karanyisi en riwo Chemelil gi Muoroni, Nzoia kod Sony to dong' kaka gin. Kambi ma Miwani pod buche nitie doho. E budget mari komenda 2023 nyaka 2024 piny owacho ne oketo tenge omenda maro milion 270 mar siro chenro mag lokruok e sekta mar sukari
e pacho kae. Kata kamano, moko kuom okenge ma piny owacho mar Kenya Kwanza oselando, kaka mano ma kelo sukari kawuok e pinje ma oko, kaachiel kod okang' mar chungo beto niang', kaachiel kod rego mag niang' kuom dweche 4 ok osembromo kuom jopur. Gima wuoro ni kahawa dhi maber, chai dhi maber, to ere kaka niang' mituonogo gine, mituonogo kahawa gi chai, ti ipodho. Sokouru mokelo wachni. Sokouru wawuoye region. Kembe duto ja oko biro fundo Homa Bay, Migori, Narok gi Kisii. Gisomo niang' gitieko. Ema gisomo niang' maweza gitieko. Omiyo region ne madhi konyo jopur. Onge mar chike malong'o matayo sekta mar sukari bende jopur niang' wacho ni osekelo pek. Kata bed ni jopur niang' wacho ni pok ochop geno, pod giketo wang'gi kapo ni lokruok magiserito higa mathoth dhi yudore e kind tend jatend piny Kenya William Ruto. George Juma, Ramogi TV, Migori.